kendo nitiere kinde moko ma ok wanyal wilgo. Konya jogo maka. Mamoro mjogo yu? Apana. Osemiyowa thuolo mar bedo osiepe. Kuom higni mang'eny, Nyarkochia osebedo ka opong'o utewa gi mor, nyiero, koda sigendni mane chalo mana mekwa wawegi. Kata kamano, sani wachopo e giko mar wuoth mane omulo chunywa ahinya. Kik iwe mokineno chenro maduong' ma gikone biro bedo chieng' tich abich. Erokamano kuom bedo achiel kuom jowuoth. Mae ok en mana giko mar chenro, en nyasi mar pako giko maber. Nyarkochia, sigana mogik, nyiero mogik, Nyarkochia. Mana e Ramogi TV. Bas, Nyarmeja dego ruji. Adego romo kodi kabisa Nyarmeja. Aya, karanisa wokodi yaga. To nango jogo ok noro na information ni gi-release. Ne, iwinjo kata kotiaga kuda chope. Iwinjo maber, eh? Kanyo sani ang'e system maka polisi mokinyatere. Ne Nyameja, ere Enure. Enure jaoda koso jaodi? Enure jaoda to in ming'e kama Enure nitie. Adwaro Enure kama nitie. Ing'eni Enure nowuok kae nodhi manyo na rent. Pok aneno Enure nyaka kawuono. Nyameja we wuonda, ing'e kama Enure nitie. An akia kuma Enure nitie. Enure dongi in mikane Enure. Eh? Akane kure? Dongi abduct Enure ikete ipande odi. Gima sucha rachcha. Abduct mondo ter kure. Nibuogo go nyithindo mondo chiem. Adwaro Enure. Iwinjo Nyameja. The last time inemna Enure nawe kodi e plodito nodwaro pesa, nidwaro pesa kwa kuom Enure. Ibiro miya Enure, okadwaro. Kora ichunga kae mondo yembara sadong. Ibo miya Enure. Kwanza itimo maber chunga. Idhi miya pesa mane Enure onego no miya. An pesa no an ni miya tich mane kose Enure ni miyo tich. Nyarmeja miya Enure. Tim gimi timo ga pile akia kuma Enure nitie. Oo. Iwinjo Nyameja, wang' nini mibo dhi chamo ganda. Koro an be Nyameja ibuoga gi wach polis. Adhi luong polis go mondo biyo makaka. Ibo duoko na Enure. Akia kuma Enure nitie. Okay, bakalo ka ko kiduoko na Enure. Idhi timo ga chapile. Wewe kuonga Nyameja ibo duoko na Enure. Wewe kuonga. Nyakoro mgajua ngimanyo Enure kanyo endo akeni Nyakochia oseyudo Enure kosango madhi mbele. Achiel kachiel mana kaka naseng'iso ke nasingo ni chien kanyo ni wadhi bedo achiel kachiel kod Nyakochia. Wadwa ng'i ane nonro nendo mano man nyathi ma nyako malelo mohero chuore. To kanyo endo bende nyaka gi nyathi ma wadwa gi ni Silvia ni. Embe en kure tango madhi mbele. Osemak bade nikech neno ka thoth nikoro ngajua mene penjo wach no endo. Nyakoro ngajua achiel kachiel wantere kod Nyakochia kapok akelo nigo yiena mar mondo miasom ote machuok. Mary Ochele nitie kod wecheno kaendi. To ni nyakach Nyakochia moraga saidi. Ng'ise ni omora kod talent neno endo. To kadwaro bedo actor kata actress. Ginango monego beni amiyo pek. Asante sana. Jojo Tieno, thank you so much. Nyathi Nyakachu mora mara taarifa ne Nyakochia. God bless Hamawa. Asante sana. Sebet machiegni kodu arito mana winjo thuon twak nikech maendi en nyathi ma nyako majiwo jok mang'eny kabisa e gweng'a. Judith Omondi, thank you so much. Anti kod wecheno nyaka giko fana ne Nyakochia, the one and only. Mano Mikai achiel kene ma enu. Yena man mono miakel ni Nyakochia. Karibu sana Nyakochia, irio nade? Ariyo maber. Enure chuori ere? The big question tonight. Enure? Gifununu winjore ni Enure no dhi Migori. Yes. To gimomiyo Enure dhi Migori kata ka wanyalo wacho maber to Nyameja monego nyiswa kama Enure nitie. Okay. Nikech the last time Nyarmeja noromo gi Enure to nodwaro pesa kuom Enure. Okay. Koro Nyameja to fununu mawinjo to ni Enure ni Migori. Mane fununu mawinjo. Okay. Machiegni Nyakochia. Aro ni chakod ulri ne jogo mabende koka neni for the first time. Wang'eni Nyakochia ni endi en ng'a, dala ni kanye. Eka koro wang'e ane nonro matute wi Nyakochia. Nyakochia ni endi en miyo machal nade. Iwinjo Glenn? Yes. Nitie pogruok ma Nyakochia gi ng'ama tiyo gi dend Nyakochia. Okay. Jogo pogore. Nyakochia to nigi thurgi en Kochia. Kuoyo Kochia. But sikul kanyo. Yes. Dala to kabo wacho nikech jogo bothago jodala. Mane Nyakochia. Yes. To del ma Nyakochia tiyogo to nyako no iluongo ni Joanna Riti.
Joan Arigi en nyar Imbo. Usenge Mageta Island. Chula. Mane kama awuoke. Yes. Makoro nyinge ni makoro nitie ID makata ng'ato oro ni gumo. To Joan Arigi. Yes. Machigne inya Nyakochia. Wamora nya bedo kodi kawuono e chino mar Bakndalo. Fans mang'eny osebedo ka ng'isa ni oyo kelnwa Nyakochia. Wanene kocha lakini koni be wadware. Nyakochia ni endi nodongo kane en nyathi machal nade, odhi e sikul mane, to mano dongo nogomo ga bedo ng'awa. Mano kori wewi adonge? Yes. Mano koro agol lewni gi kora wachi ng'ama ni e iye. Yes. An kachako sikul, an ing'e ni mamwa notho katin kabisa, makata suche akia. Notho ka jahigni 3. Koro an nadhi apora ni an gi mama wa moro. To ne wadak kamoro miluongo ni Mageta. Yes. Kanye kama nachake sikul. Mageta Primary. Ta somo kanyo baba wato ne tiyo ga Mombasa. Dong'e joluo machon. Yes. No tiyo Mombasa tich moro matek kabisa. Yes. Koro kana chopo higni asomo nyaka class 3. To ka chopo higni 3 to tera boarding. Kichopo kachopo higni 9 class 3 no to koro tinga motera boarding nikech nyimine na moko bene ni e boarding nyimine na motelona go dalau wani nyiri 4 nyiri 4 okay gi yawuoyi 4 inyathi maradi anyathi mogik koni ine chogo an piny koni an number 1 kachako gi piny okay okadwaga ni ji ong'e gino yes okay kore madhi e boarding iluongo ni Nyang'oma Girls boarding mantie Sakwa Bondo kanye masome atieko class 8 kendo adhi Aluor Girls kanye makoro atieke form 4 yes casta there at Timo College Computer Studies and everything to sie acting na no chako manogola day school kitera e boarding kanye mane acting na ochake nikech kila holiday donge holiday machon mane wan gi Moi Day wan gi Kenyatta Day wan gi Angono Day Madaraka Day yote koro kila class ka class ne chuno ni mondo ubedu los gimoro udwa present ne the whole school to adjudicate waswane en principal gini head teacher gi teachers yes. Koro kanye kama na chako to gima na chako go mokwongo nene poem mane mana chako go mokwongo wache madhi koro ka shairi gi bende ne mete na mete awuoyo yawa Nyakochia kinde mabende koka nipona ndalo mende koka nidongo ng'eni sama nwadongo isiko ka bedo ng'ama ng'ongo agombo bedo mwalimu teacher agombo bedo pilot agombo bedo engineer ini gombo bedo ng'awa ndalo mabende koka nipona kana an ing'eni gigo ng'eny ga mokwongo nadwa bedo air hostess ng'ama sabo wendege cha yes dong nyiri moko mabeyo masabo ji ndege cha mano ne dhi bedo an achiel kuom gi yes. Mar ariyo nadwa bedo daktari Mar adek nadwa bedo engineer to ini dwa bedo ji mang'eny yawa kapod ngima yes. Ani dream big true dreamer kikiluor yes. kapod ngima yes. Ng'amo tho ema mare oserumo donge kamano mane kaka enti wadonjane koro weche mabende dhi korka tuke mopogore opogore kaendi wadwa ng'ane kaka in wuon koro ni penya midonje industry nikech ing'eni ji paroga ni en ga mana gimoro ni ichiew to in isevuma ichiew to semi character malich kaka koro Nyakochia safari no chal nade michopo nyaka kuma koro in Nyakochia Glenn safari bor yes to lakini joma tek ema koro endelea yes kaka na chako nahero acting kane school mane tim mana timo kende an na actor an ok na team games mora yes high school onge games mana kata japuonjo sani are ki gondrana penye ni yawa japuonj gine mane mahawa watima drama yes maloso cheering squad an mane kama na deche koro kaka natieko school tabedo oko masetimo college matin tawacho ni wa winjo ga ni nitie theater kone gino na hero ne mora ga kabisa donge madhe yes to kadhi e National Theatre tayudo kitimo audition audition en interview
mar actors. Don kaka unu gi interview. Yes. Wan korwa koni waluonge ni audition. Auditions. Audition en gimoro ma iketi kanyo, iyudo jomoko ko bet ni kanyo, ginsi ni aya. Wach nyingi mondo tim giminya timo. Koro en confidence ni gi kaki tackle issues. Iwinjo. Ok ni luoro ni, sorry, let me start again. Iketho te dhi. Koro confidence no ema no kawato audition manatimo mokwongo ne mag set books. Jomosomo high school onge set books. Yes. Koro mane mana chakogo. Traveling theater na travel ga. To aduogo travel kaji oyepo ni to usewuok. To utimo rehearsal and practice. Bug cha ni maki wite. Gicha ne nyaki maki. Nikech kacha nyithindo ok dwa ne ki mako bug. Nikech wal kore mwapuonjogi. Koro jopuonje bobet rito ni mondo wa explain negi. Koro mane gima natimo. Kaso ka wuok kanyo to nentie program ni luongo ni Papa Shirandola. Yes. Nentie ga Citizen donge. Koro kane watimo show National Theatre kacha to nodhi monena gima natimo. Papa Shirandola. To bange oluonga ni ahero kaka itimo gino. Nitie role moro madwa miyi matin. Inyalo? Yes. Anse ni anyalo. Inyalo bedo mama maduong' mama Manuel Broda gi Mina Duda Sele. Anse ni anyalo kata bedo dayo sani. Ikecha nakta. Yes. Anyalo bedo gimoro amora. Mane kaka nayudo chance. Wow. Mane kaka nayudo chance. Gidhi audition na tayudo chance. Then Nyakochia. Yes. Nyakochia nochako kane View Sasa app yao. Iwinjo. Manyiso ni nochako ne washute 2017. There were short clips. Nagina clips moko matindo mag 7 minutes, 5 to 7 minutes. Donjo ti wacho to nyero to rumo. Donjo ti wacho nyero to rumo. Koro kamane kaka nodonjo to ne onyiswa nitie audition. Manu wabiro yo Citizen kocha, yo Royal Media kamoro kanyo, office moro kanyo. Yes. Jatelo oluongo actors ma joluo mano winjo. Koro ne itimo nade. Iketo wa interview. Ngani enure okele dichuo mana atemo go kende. Okay. Nentie ng'at mopogore. Owach ni joge nyalo rhyme, energy gi ber duto ting'ore malo yot. Ing'eni acting ber mondo ibed malo oduoke piny. Kik bed ni in piny koro nyisi ni jaribu. Onego ibed malo ma iduoke piny ni koro duoke piny watin. Yes. Duoke piny koro time kama. Mane mitne. Koro kamane kaka noyiera. To kamane kaka ne wachako tich. Yes. Ma watimo mwatieko. Watieko mwarap. Mwang'eni wasetieko Nyakochia. Ne gin programs mopogore. Nyakochia tich tekta gi japuonj bofuwo. Dong watieko. Korona obiro. Nyasaye tonga. To dong jatelo mar Royal Media yawa Mogi TV. To kanyo giparo ni Nyakochia gin gi gik gimoko gidhiro kanyo. Yes. To dhano nodhi ohero. Joneno nodhi mohere. Koro hero uno gimomiyo noluongwa. Wow. Ma koro waduogo koro wachako time for TV. Remember that time ne watimo for 7 minutes. Sani koro nwatime for 26 to 28 minutes. Wow. Yes. Mane kaka notimore. Wadonja ne karakta ni mara Nyakochia. Debede ni ma karakta ma ni hero. Koso no chuni go nikech ngei wacho mambe ni into to in actress. In gato ngisi ni koro lokri thuol, inyalo lokri. Lokora thuol ne. Ngiel no maduong'. Karakta man Nyakochia. Ne en karakta mani hero koso no dhiri godo ni in kaka waneni ti fit bedo korka Nyakochia koni. Mano penjo maber sana le. Yes. Gima timore niya. Ani nyalo miya karakta mora mora. Ka in actor maber, kata ng'ata maber, kata tiji, ma in bang'e ni timoga, nyaka itim research. Yes. Research no ema dhi miyo koro ing'eyo maber moingo ing'e karakta ni moingo kata jandiko. Inyalo wacho ni mama ni wuoyo kama, mama ni ok nyal duoko ng'ani kama. Ok nyal bedo mamuol unless en gi shida. Iwinjo. Koro ne en gima research mana dhi atimo. Nikech kata king'iyo an sie. Yes. An doga wacho ga dho Ugenya. Nyere. Jo Imbo wan wacho ga dho Imbo. Macha dho Ugenya alego gini. Yes. Lakini nochuna nyaka tim research. Ang'e kaka jo Kochia. Yes. Wuoyo.
mane gima notimore. Koro it's just maro madika ma mondo koro imbi ng'e kaka Jokochia loso. Jokochia ndalo maro madika ma. So ina nonro mani. Ok dokawa ndalo mang'eny nikech nachako betimo stage plays mag dholuo e theater. So ne wan gi jo South Nyanza, jo Siaya, jo Kisumo. Koro ne wang'eyo nitie kaka ne waji correct because there's a universal luo mane ji tiyo godo chon. Yes. Mamondo ng'ato ka ng'ato winji. Koro from there awacho ni Nyakochia noyuda kan ready. Aye kodi nyakronga jo ng'adwa ni ng'iane tugo ni endi gi seche gi pod wantie mana achiel kachiel kod Nyakochia. Ka in gi penjo moro amora namba 3 no ne namba mar ote macho gi seche gi ateri e video nindi mano ma Nyakochia. Wamalele Yesu wamalele ni Yesu anasumbuki mama to makawoni mora ni dwa loso nwa chapa tugola ajebo dogene na kawona mwani an matedo adwa loso ni alayo gi chapat makuru made abeda mus alayo ne do wuotho kuobe to mi mora ni mad en wach mane Nyasaye duong ineno dong ingene wuotho to batin tacho ok ine kata shopping India security mama kwani you know manyo mane kiseloso nyaka kateni mane mago shopping mago marinda lipa leuni nyangeya intimnia indo jodonje i presa na pi bed mouse mil wokri an madwa loso ni chiemo micham ile dong inene kako be smart ajibo fundi no wang'oya ni bukore kwalo materionda okonyalo sona go kitamba mama tapenji tinde itwango ga leuni gi material mar katen ma ok mar katen okene ni moliro go berna mama into mi ipone ga Nairobi ka le metna mama di bede ni pesa mo mondo ti omi maro hala e minyogo gik moko ajibo ang'e budgeting ang'e budgeting lo ngatimo budget kana mama kasri timpio adwa itie ka okodi ji ariyo wadhi wanyo gik mondo ko benwa nyo maro hala adi to ima dwaro mondo donji gine duokri mondo ret midhigo ni ang na wuok matin ka duogo ayudo kendo kitwango moro gi material mar mattress yola ajibo ni kia fason yawa Shoma moro ganda kabisa. Aneno ka ote medo mana molo kaini nyajo nitie kodwa otoni sauti yawa aparo ni midusa mamoro osetiyo matek mar mono mi sauti koro bed maber kanyo endo Fredrick Ochieng dhi mbele kaini ka beno wacho ni Nyakach Nyasaye ogwedna Nyakochia yani okelo luo kitwa gi timbe wa kaka eno maonge medo kachumbari. Asante sana Engineer Lazaro Kanyamboki linda gi Nyakach osiepa paina Nyakochia ni ang'o mane otimore kod Enure jaode nikech sani endi ochama ndi okay sawa Oscar Wino akoro litna ni koro Nyakochia dhi were gi Enure mano to aparo ni ene ma odhi nyiso kaka gidhi were koso is not. Freddy Koching, thank you so much. Nyakochia to nega maratari odhi mbele kaini ka beno wacho ni yawa lit to lit ni awinjo belo ni ati orumo lakini Nyasaye mong'eyo gimomiyo kadwa gini notimre mano kendo aparo ni wadhi donje gima chal kamano endo Nyakochia. Nitie fan moro mopenjo kanyo endo penjo to ni yawa to Enure ni bende ni koro Nyakochia dhi were gi chuore oyudo dichuo manyien ni koso en wach mane iwinjo Glenn yes. Gija winjo gija neno Nyakochia is a traditional woman. Nyakochia is stick by me, I stick by you. Yes. En kose donje relationship to mano mako okowe oken mama mang'iyo koni gi koni yes. Ladhose mathagega iwinjo yes. Nyakochia en mama maratero en ong'eni jaode en Enure to Enure e jaode mano kende kama Nyakochia nitie yes. Wadonje ne ngimani kaka msani ere kaka koro being that ni koro ine public domain ose affect maisha ni best moko expectations nyalo bedo ni malo to ere kaka deal kod maisha ni mar usani Nyakochia. Penjo non ber kabisa hero penjo mi penjo non nikech ji mang'eny osega penjo no yes. Koro gima timore number 1 yes. Kapodo kan Nyakochia an Joanna Rigi yes. An Joanna Rigi Nyakochia ni en ochalo blanket moro moketi iwinjo ochalo umbrella moro man kacha Nyakochia makanye maka donjo karwakara kama e kabedo Nyakochia lakini karwakora kaka an
to pacha ok par nyako chia, pacha paro mana sidaga, pacha paro ni kawuono dhi chamo ang'o, pacha paro ni be an gi fea, be atimora nade. Masaba ng'ato luongo ni nyako chia, kore ka pacha biro. Kendo koro nyaka lokra ne mama cha. Yes. Nikech John opogore gi nyako chia. Mondo ung'e ni en an. Yes. Kasto kendo gima ber mosetimore na. Omera chieng' moro nadwa dhi gini game. Adhi kare mtokni. Yes. Omera mane gifwenya ne wan gi Silvia. Mane gifwenya Silvia gini ema miyo ifwenyaga. Aning'e ni nyafwenya mana kar wako gigi. Kata king'eya kabisa. Koro jogo kaka nofwenyo ni wan. Omera okelnwa kombe ma osemiwa soda. Ichamo gi mkate koso ichamo gang'o. Idwa chiemo miol. Yes. Imadho soda miye. Yawa jo ero uru kamano yawa. Sotni asemadho. Sotni asemadho. Yes. Gi favors moko. Favors moko yawre ni ayawa. Yes. Ineno Glenn gima ber gi nyako chia ni. Ing'eni jatendi kampuni ni. Kadhi duongo kamoro tan barwa kaka nyako chia kadhi duongo. Ing'eni jogo chae. Ding'eni an maging'eya. Mana dier. An magimiya luor. Mano ok mit ni ya. Mano mit. Iwacho ni kara mit mi. Kara nyinge michamo. Yes. Koro nitie maber gi maricho. Maricho ni ikwayi pesa. Wenu ha gimoro waneni e TV. Anto be chunya ber aduogo geni mwesimiwa maru migone kure mine gi kwa. Kosa duoke nango. Mane kaka duoko gi mamuol. Yes. Kendo gi nyiera. Koro miyaga yo mayot ma sami nyiero no to asedhi. To kendo gi moro marach. Yes. Omera ni adonya Kisumu ma ng'ato wacho ni nyako chia mabete boda kama. Ok sudi. Ok sudi idhi leo kamidhiye. Nyaki mos jogi nikech jogi nyaki mi luor. Ing'eni sane man makwongo neno gi. Gin ginena ga an koro ka neno gi chieng'no. Nyaki mi gi luor. Nikech gine magimiyo wane TV kanyo. Yes. Gik ma ng'ato nyaka mi pek sama odwa donje pauno endo mano mar moro ji kata mana acting, kidwa bedo actor, actress. Gik monego bed ni miyo pek saidi kama mana ni chop malo gin gik machal nade. Mano fine. Penjo na hero. Gin gik mang'eny lakini abo wuoyo mana matin. Yes. Iwinjo. Mokwongo ng'e ni in ng'a kapok omi characters go. To kiki wuoge ni in ng'ano. Nikech characters gi gin gibira to gidhi. Kendo rumo kendo kwanyo moro. Koro kidwa kawo ni gigi donje e wi ni korani nyako chiema ni ka wuotho to anana koko mani onge kama idhi. King'e mano ni in ng'a mokwongo iye to dhi bedo ni mayot. Kata komi janeko okibolokri janeko. Kata komi ng'a momeo okibochako chayo ji ni mewo. Iwinjo. Mar ariyo, bed ng'ama chunye ok kun ahinya. Nikech acting ni inyalo nuoyo kaka ne abiro mabet ka. Be ni en acting. Omera dwa senuo gini. Wasenuo map kendo wuogi kendo bedi kendo chakuru kendo wuogi kendo bedi. Inuo nikech nitie gima bor iluongo ni long shot. Nitie CU, nitie MCU, medium CU. To kaka wan ji ariyo ibo chak kodwa ji ariyo kaso mari gi mara. Inuo nyadidi. Ka chunyi tini ineno ni jogi thaga. Idhi weyo. Idhi weyo ni mama jogi thaga. Kasto kendo moro. Nyaki bed gi self discipline. Kidwa bedo actor nyaki bed gi self discipline. Mako wacho ni jitimo kamae. Kiseyudo script ni cha isome kapok idhi ochelo school. Nyaki tim revision ni wuon, nyaki tim research ni wuon. Okirite tan jogo mi. Kasto acting be nyaki tem somo pile. Kok inyal dhi e school nitie nyaka YouTube University nitie. Inya donjo kanyo to ni how to be an actor. How to be a comedian. Mane gima nyalo wacho. Donjo kare. Nyako ngajua mana kaka kineno kanyo enda achiel kachiel pod wan gi nyako chia. Wadwa dhi e yo matin to kwadogo of course pod wan te mana gi arigi mano nyako chia. Omiyo kiki dhi mabor me mana kete wang jing mara mo nikech ma indien sigana moko nego bed ni bai.
Chakre dho nam lolwe nyaka e nderni mag boma maduong', pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Gima nyaka ikuongo ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Chak Sabato ni gi ng'uono mar Nyasaye. Yud jipo ka iwinjo wende mapako Ruoth Nyasaye. Bi mondo ijiw yie, geno kod jipo ne familia mari. Be isomo lesson mari. Ikri nikech wadwa nono lesson mar juma. Nyithindo, biuru e tiend Nyasaye. Biuru, biuru. Na sisi watoto, turukaruke na Yesu. Ma injili ngima. Wachako kendo watieko kod Nyasaye. Sabato ka sabato, are saa 1 okinyi nyaka saa 3 okinyi kod an Lorina Chen. Ngeso ka ngeso, wakelo ni gik mamit makelo mor. Rogo mar nyithindo kae, wakelo ni talanta. Loso gi lwedo, wapuonji tedo be. Gi moko mamit. Rogo mar nyithindo, ngeso saa 3 mar okinyi, mana e Ramogi TV. We are committed as a commission to provide you that assurance that we will share as much information as possible. Duol matayo yiero pacho ka IBC oyango ni kampen ne yiero maduong' biro chakore anga tarik 29 dwe mar adek higa manyien. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen olimo gwenge ma Angata Barikoi mar manyo yore mag tieko lweny makono. Whose lives are disrupted, whose health are threatened by violence. Must have somewhere where they can be treated, they can recover. Ten County ma Migori kaachiel gi riwruok ma ok mar piny owacho otimo winjruok mar kedo gi lwenje ma kit chwech e kaunti no. Chaki ma kau mai magacha jaga ka. Manu mari ni picha di Rosinego. Enu simni. Mat kore en. Nena kakak ler. Ler mara dari. Ai. Hendri wa. Hendri. Oler manade yawa. Amano si maler kabisa. Ini makoro ngiang gimora mora medwangi. Picha ler. Ler marach. Ler maratari. Ma sim maber manade yawa. Oken simi moko ya ego. Ma kilo ni sima fine. Koro wawach kar pesa koro. Ma pesa mo matin ma. Pesa ko kinya time igolo. Guluku ni te. Singal fa par kende. Madhia, woni buok nadi. Idwa goladi. Kwani en go dala. Madhel fa par kende. Dungi dwaro sim. Ne an gi tuke. Tuke in pori walo. Ma ok en gweno, ma si, moko gweno madhi. Kara wa med ni 5. Obed tuke 500. Madhi timnia. Nyina osebudho kodi mang'eny. Kel miasling alfo chiko. Ng'ade go kendo yawa. Timnia. We watiek biashara ni haraka. Nyien bi wachung kama ng'eny do. Mi 1000. Mano ta kunyi nyasa chiel. Kalura kod kaka amanyo ni simni. Amana se kunyi 1000. Tangane simno. Chakingi wa. Mano mari ma ini misiko kiwotho go. Kata kidhi chama.
Katawa mama konde na to mora eh? Sawa. Sawa kara wewe gol ni pesa. Ngikucha. Sawa. The time Raj? Time Raj. Agolo gi kama bo. Kani sejiraj. Ngin guang ni Raj. Kopon ngatu kopon ginen kanyo simno. To kata ginya pore ka gimai. Kwane gi gin kare. Gin kare. Koro timni ya. Inono simno. We charge for 36 hours. 36 hours? Seche pra dek gau chiel. Ango. Kau ibichaji ka wuono. Kiny. Kasi gole the next day go kiny. Mano sim mane me charge 36 hours. Dongi doro sim maber. To de mera simini. Donga nyisi simbe go kinin Kenya ka. Mane mi charge gi for 36 hours. Mago simbe mok China. Direct biro ke kenjwane. Kamane ka kolwok nyako chia malit. Nyikora Mugajwang. Kapok wadhi mbele nyako chia. Ngiso mana machoke wi clip ni. Ineno Glenn. An be ngeni simo ka neno ga nyako chia ta nyiera. Ingeni sama atimo gigo. Pacha dhiga malal mabed mamacha. Yes. Ma wiye wil kata gik mana wacho. Maseche moko romo gi mafans. Gise nyako chia ne chenja ni wacho kama kaparo ni mayo mago gik mana wacho. An be gigo mit naga. Yes. To sini nyako chia ne manyo simu. Okay. Simbe dong ing'eni no kwal. Kane pod gidak gi 1GB e ot machon cha. Mana dier. To ng'ama no kwalo sim bakia. Simbe maka tululu cha. Yes. Okwal koro no yudo pesa odwa dhi nyiew sim manyien. Touch screen. Odwa bwogo gor piny. Nyako chien mama maparo no ng'eyo to onge gimo ng'eyo. Yes. Pache en mong'eyo. Lakini jomoko king'iye maber king'iyo program. To nyako chiaye makara kia gimoro amora. Yes. Omora kanyo ni 10,000 kwani odwa dhi go dala. An bo dhiera dala go 10,000 ya. Kadira diere kitemo nono matut magi gik matimre chuny bo maka iluoko ji maratari kok sime tinya kata luoki weche mabede dhi kor ka puodho. Yes. Adieri kabisa. Nyako chekoro wadonja ne wi ngimani ini won koro kopogre koda nyako chia nyako chia ni endi ngato penyo ni ya watu bende en gi familia ere kaka seche moko itimo balancing e kind tiji ni endi gi familia. An gi familia. Yes. An gi nyithinda dek. The chua onge go. Okay. Ne nitie to no dhe. No dhe kuma dhe. Mag penye no bilokore malebo. Koro mane gima timore. Koro gi familia nyaka ing'e balance. Iwinjo Glenn. Iwinja maber. Nyaka ing'e ni samine tich to in e tich. To samine ot to in e ot. Dicho no lokre malebo. Olokre malebo. Dong'e malebo nyako cha. Koro en malebo madhe chua. Yes. Mane gima notimore. Tawacho ni aisuru onge tabu. Endelea to piny be Nyasaye maritowa. Yes. Koro ineno samitiyo nyaka ipog tich ot gi gi tich. Iwinjo ot opogore. Kacha ok dwa mama mago koko. Nyaka iwuo gi nyithindo nyaka iwuo kode ka ng'ama winjo wach. Iwinjo nyako cheti ng'ene no kopar. Yes. Nyako cheti ng'eni ok notieko kata skul. Skul ok notieko. Pache bo en moparo no ng'eyo to onge gimo ng'eyo. Iwinjo koro pogore koda. Yes. An ng'eni an ng'ama compost. In real king ka ana wuon. Yes. Bing'eni an ok ahero koko mang'eny. Ana nyalora e bedroom tana na kanyo to jo nyithindo ni ania kanyo. I'm verified. Manso ni introvert. Yes. Nikech romo gi jino dwaro naga teko mang'eny. Dwaro mondo abed ready. Yes. Abed ready nikech adhi romo gi ji. Koro nyaka abed ready. Lakini ka ne ot donga an kenda donga mora. Ayue aonge weche mang'eny. Iwinjo. Nyako chia indisri mani donjo kicha kidogo site kidogo kipogori. Aneno ka ngato penjo ni makeup ma iwiro gani. Yeah. Ine miwire to sana ranyisi mar makeup nini. Maneno ka An handsome. Sana. Very very handsome fool.
I like it. Clock it. Ang'eyo nenge. That tipo ni mang'eny. Ane studio. Okay. Makeup nini ine miyiere kama koso entie gi ranyisi mane? Makeup ni? Ilo kine ka makeup ni chalo gi lawa ni. Okay. Ng'ia maber. Kasi ng'eni nyako chen mama manigi fason. Ong'e fason. Ong'e fason ma in lepa gi dak yud ka ji orwaka oya. En mama madhi bet piny to ng'iyo fason de maber. Kaka ineno marambulu ni. Dong ineno kochal gi rambulu moro. Dogni ineno kochal gi ma. Dong ineno. Dong ineno. Mane kaka timore. Ng'ama nyako nyaka ing'e fason. Kata lepi rach to fason timako. Koro magi na yiero. King'iyo be kin nyako chia ochako gi dera. Odhi ofwenyo ni dera ji mon ng'eny go. Oweyo. Koro odhi momanyo material. Kitenge mawuok mana Tanganyika. Dhano to luongo ni curtain. Dhano kia gi fason pare. Gi kia fason kata matin. Nyako chia walosane behind sama koro utimo shooting. Wago mong'e process mar shooting ma nyako chia, utimega nang'o, ang'o mopono matimorega talk 10 maseche moko wakia, beseche moko uywaruga e set ka. Penjo no ber kabisa. Penjo no miyo adwa go mbaka moro. Lakini dhoga akongo dhoga. Iwinjo. Kaka ing'eni nyako chia program. En adwa ni mondo ji ong'e. Nyako chia program en program mar Joramogi, mar Royal Media. Jomoko paroga ni en mara. An ber waka kanyo. Keta anyalo tugo kanyo maber. Ginok mara. An banana jatugo manodhi interview moluongi. Kasto kapok ji odhi ntie mtoka makau kwa town nyaka kamudhi time shooting. Kamitime shooting niluongo ni location. Mage nyinge terms mitiyo godo. Kaso nitie crew, nitie ja camera, nitie ja sound, nitie ja continuity, nitie ji mang'eny. Inyalo yudo ni wan mana ji ariyo kama to dhano 10 duto ema ng'iyo gik mwatimo ka. Mano nyiso ni ja makeup make sure ni makeup ni kik sud kama. Ntie ng'ama noneno ka guonyo wiya kama. Koro ka wacho gimoro to wiyo wil gi guonyo ni ket lweti e wiyi. Nikech idhi thago gik mang'eny. Iwinjo. Koro kusechopo kacha. To gi cast gi joma act. Umadho chai mondi. Kuse madho chai. Ulemo mar yawo day. Gi director pimo ni wadwa timo mage. Ng'eni script no se or chon. Gigi oro chon. Ioro kata wigni emioro next week ema utime shooting. Mondi som ing'e ifeel ng'ano. Ifeel ni nyako chia ok nyalo wacho ma. Iwinjo. Inyiso director ni ginyako chia gi timbe ge man maseng'eyo kaka asetime ok onyalo wacho ma. Uwinjru gi director to timo. Kwasetieko lemo joma donjo loko lewni. Kori gonyo lepi mane yago dala ka. Kori donjo into the lewni mag character. Ng'ato ka ng'ato koro rwako lepe mag character. Koro koluogi ting'e ni ma ng'ane, ma HD, ma 1GB, ma nyako chia, ma Sylvia, ma Odi, ma Kasungu. Kasto gido bedo scheduled. Koro nitie joma chako. Ka jomoko ok chaki ununya dong. Ka an kodi to wang'iyo lines wa. Iwacho ta wacho, watemo wacho, iwacho ta wacho. Kamoro ok bet to wanyanyiso ni ne nikech kache en teamwork. Kionge teamwork ni an mnoma. An joma biro ga bodhi chwado go ni adhi bedo noma. Gicha teamwork. Inyise ni kel gino kama. Tana dire kama ochalo football. Pass na koni monda pass kama ini midhi loyo. To gino bedo mamit. To kikaw ni diri idwa time kedi ni an mnoma. Ebe ni rach. Shooting nyalo kawo ga seche marumo adi kama nyako chia? Shooting lore. Because ntie episode per episode. So shooting lure ga gi scenes munyalo timo. But anyalo wacho ni lure gi days. Ntie nikech ing'eni ki shoot ndege kakalo u stop. Nyithindo kagoko ke school u stop. Pikipiki ga pepe u stop. Ntie gik mang'eny. Koth be kogine to seketho nu shoot. Koro shoot ipango according to
director kong'eyo joge motiyo godo how fast they are or how slow they are, pace margi for the day. But mostly the first morning hours ema set nwaga pace mar the day kaka nyalo dhi. So that one okinyalo wacho. Okinyalo wacho ni shooting watimo one episode per day. Okinyalo wacho nikech some natural nini dhi course. Maybe koth ochak chwe. Yes. Ere kaka itieko ga character e set kata mana e show nikech yudo ni nuchako kama to nosuna dhano unyo ni oyo ng'ane no to wan kwa wuotho to wanene kongi. Ere kaka itieko ga character e show? Character itieko ga ng'eni ya ntie story mondikni. In ka nibiro no ndikni story. Ok ni mibiro pango story no. Okay. Ondikni to ong'enya ka chieng' mari mar wuok oromo. En gima nosepangi, gima nosendiki. En story madhi mbele. Kaka in sani. Donge wonde ni wandiko story ni. Koro idwa wacho ni nyithindo mani somo ge primary pod isomo godgi sani. Dong tie moko modhi mabe onge be pok ni ng'e kama nitie be okumany rube mana kamano. Kaka chalo gi story ma indiko. Ma penjo mano kadwa penjo lakini aneno ka ji mang'eny dhira mar mono mia penji. Penji. Maling'ling wachore ni nyako chia rumo. Be gini en adier tang'o ma timore? Nyako chia rumo en adieri. Nyako chia rumo kendo rumo tarik 26 dwe mar 6 higa mar 2026. Dong mano date mamit. Bende no gimoro e gino 26 nika manyiso ni Nyasaye mopango mane kama ne story no dhi rume. Okay. Mane gima nopango. Alafu kendo gimoro yes. Kata kaponi wamorou gini en biashara. En biashach ng'ato. Iwinjo. To biashara kokel gimoro to ideri go adieri. Ideri ga dedo. Wacha dieri. Mana kako lingno in be jawinjo duoka penjo no. Mane gima timore. Okay. Nyako chia to rumo. Ok en miriambo, ok en rumors. Adieri matekle. Okay. Lakini agoero kamano wasebedo kodu. Ujo maber. Usemoro wa kabisa. Agoero kamano ahinya. Ne nyaka cast ma wan go, Kasongo goero kamano, Ajibo goero kamano, Silvio goero kamano, jite ogoero kamano. Wahero kabisa. Kendo meda luwo pages wa social media. Ubong'e ng'ato ka ng'ato tich motimo next. Inyisa ni sabe koro dhi ka gima mayo wang'wa. Sama koro watieko nyako chia. Wach mogik mabende namba chiel di hero ng'iso jogo mabende gombo donje pauno endo mano mar moro ganda kalure kod tuke mopogore. Kasto of course otene fans ni. Gikuma koro wanyalo yudie social media. Okay. Mokwongo bo chako ne jogo manyalo hero donje tuke. Sani piny olony. Wan ing'eni ne chuni nyaka iwuok kata mana Kisumu idhi audition interview cha. Sani itime sim. Iji record number one igo full photo professional nyaka idhi e studio. Ok selfie. Ok migo e beach. Igo full kirwakori maber. Rule ni idwa role man, idwaro secretary, idwaro mama, idwaro ngo. Igo full. Kaso ntie moro migo half kama, magi kama. Mani luongo ni passport. Mano be idwaro. Tioro ne joma luongo ji. Joma luongo ji luongo ni casting directors. Yes. Kaso kendo nyalo bedo gi video ni. Me introduce, hi, my name is John Arigi, I am an actress, I love singing, iwacho hobbies gi. Kikwachi ni, I have masters in gine, okdwa titles go. Idwa ng'eni in nga without those titles. Yes. Mane gima nyalo wacho. To kik chunyi tho. Sani record yourself, post them. Post e social media handles gi. Nikech kata kidwaro act, abu penyi ise act ga. Or na picha kan mondo act mane ka wadhi ng'eyo. Fuaneji ariyo kasto social media platforms. Erouru kamano ahinya. Ago erokamano ne mafans wangu wote. Kose sote. Yes. Mafans gate sana. Yes. Ago erokamano ne
jotelo mag Ramogi manomiyowa chance. Ago erokamano ne directors, producer, team duto manobedo. Ago erokamano kuom be nyaka cast members Kasongo gini, Sylvia gini, Enure gini, ma nokonya waketo gini mobedo no mamit kaka uhero. Social media handles ga, ineno Facebook kacha. The other Joan Arigi. Kaso ntie kedi moro makalo kama. Kedi makalo gi korachich. Weri gi korachich. Ondika nyo ni nyako chia. Mano mara. An Joan Arigi te. Facebook Joan Arigi. TikTok Joan Arigi. Instagram Joan Arigi. LinkedIn Joan Arigi. Ang'enyo mera. Nyaka Twitter te X Joan Arigi. Kanyo luwa uru. Erokamano. Erokamano inya nyako chia kuom kaw thuolo ni mibire studio kaendi. Amora inya bedo kodi. Ageno ni pod wabo medo mana bedo kodi. Kendo odiochieng' kendo moro machielo. Nyako ronga jwang' wabedo twak mayie mit maratari. Aneno ka fans mang'eny omora inya kod nyako chia. Love no meda dhi mbele. Nikech e piny kaendi Nyasaye opangone kila ng'ato gimopogore. Hello DJ Kolokol Instrumentals Longani Lin Ramugi Nyakach nyaka kendo kinye TBT edition oritu masani.